best for the job, I will give him the job. Nyakorom Gajwang', paro mathoth koro medo nyuolore e kind jo Kenya ahinya to kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mano mar Kenya Kwanza e wi romo mar Raila Amolo Odinga kod Ruto e alap mar tuke manyayo Kasarani to kod nyasi mar komo ma Mukami Kimathi e kaunti ma Nyandarua. Penjo maduong' ma jopiny ni godo en ni dipo ni Raila Amolo Odinga osedonjo e winjruok gi piny owacho. Walter Nyambaga miyowa ler. E chopo mare ik mar Mama Mukami Kimathi e kaunti ma Nyandarua, nyocha okete kanyakla gi jatend piny William Ruto, kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua. Raila wacho ni ong'eyo ni liet mar jatend piny William Ruto chiegni kwe ka korka kore. Jatend piny William Ruto bende kawo thuolo mar yango ni ong'eyo e kama giko mar ng'wech mar Raila Odinga nitiere. Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa hivi akipiga kelele huko, mimi naangalia tu, najua atapoa. Amesema ananijua sana, na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele, alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana, na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaivia wapi. Bang' nyasi mar ik, wuoth terogi nyaka e alap mar tuke ma Kasarani e kama giduto nyocha giyuore neno piem mar ng'wech mar Kipkeino Classic. Odinga bende ochopo Kasarani ka yogruok margi mar ariyo ka gok girado ka giduto gibuonjo. Pinyuru chieng' Jumapil e kendo jatend piny William Ruto chopo mar neno adhula mar Gor Mahia kod AFC Leopard ka Odinga kod Ruto yogore mar adek, ranyisi mar jok ma onge kod aginga kata sigu, e kendo gima nenore en picha mar owete. Omiyo wige moko odiochienge mathis kata wige moko mabiro kaegi nyaka jopiny ikre ne romo moro ma maratipo, awach ni maratipo, madhi kelo kanyakla migosi Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto. E agola moro Nyayo Stadium, ginenore ji adek, Ababu Namwamba, William Ruto kod Raila Odinga, chal ka gima gibilo wach, en mana ni gima giwacho to pod opondo ne oganda. E penjo maduong' moganda ni godo, en ni romo mane monuore onuore? Bin Nyando dok e wang'e, e koso japedho osenego Mwanda e dwar? To ang'ono momiyo seche ma magi timore to jogo mantiere gi jakom ok nyal wacho ni migosi Kalonzo ni ng'e ni wan wan e ng'wech kendo kiny wawuok ga wadhi Kirinyaga. To ang'ono momiyo ndugu Eugene Wamalwa ok nyal nyis ni jo AFC gi jo Gor gocho to jakom dhi bet kacha. Omiyo ibende hakikisha ni in kanyo kaka mfuasi mkuu mar jo AFC Leopards. Janon siasa Kevin Osido ni kod paro mane wi wachno. Joma nyaka hinyre kae to gin jok ma nyingegi dongo dongo. Mokwongo en migosi Kalonzo Musyoka. Mar ariyo en jatelo mama Martha Karua. Mar adek en Jeremiah Kioni. Mar ang'wen en mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mar abich en president marwa machon miluongo ni mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tawacho kama nikech gibende ging'eyo gino matimore. Ok ni samoro gigi buogi abuoga ni mosruok nende odhi mobet. Ang'ono momiyo jakom nyalo donjo e bura ka president osedonjo mobet? E ka jo od bura to ni kod kaka gineno romb Raila kod Ruto. Jogi to kaka nawinjo ka baba wacho ni ong'e Ruto, Ruto be ong'eyo baba. Jogi ong'ere nikech jogi osetiyo kumoro achiel. To pod ginyalo tiyo. Ok rule out ni ok ginyal tiyo. Nikech sani as we speak, Ruto needs baba more than baba needs Ruto. Kata kamano, moko neno ni Ruto ema dhiga kama Raila nitiere mar lombe. Bang' opira kopira, ji biro to mosore. Kata coaches ma seche moko bare wach kabisa ma seche moko ginyalo kata na chalo joma nie sigu. So ma is part of politics. There is nothing strange. Ni kane Raila Kamolo Odinga odhi e liel mar Mukami moso William Ruto ok en gima rach. Aparo ni dobedo political bad manners ka Raila nodhi kacha to komoso William Ruto. Wapenjo ka bende rom gi kelo liet ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kod jodito mag Azimio. Jalup jatend piny to goyo agoya dhoge nikech en kanyalo wacho gi dho ngere he has nothing to lose. Nikech en en gi ofis ma bende osemiye portfolios manyiso ni joka be penjore ni to kiwacho ni in in jatelo mana mar shareholders to wabende wa contribute e kiti mar pesa mutimo godo dongruok e Kenya ka. Kara wan to wan ng'ano gini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro Kajwang' an.